Erokamano Cleus. Mokwongo an nantiro Kalau. Juma chiel motegno kana beto Kalau. Kini gi jachung. An gi jachung. Aha. Kiki penya no tieko namba dikech siasa onge ga namba. Siasa ngamo chamo Eno yudadi. Mano yo okno yudadi. No kana max. Kamano. Lakini wayombo jo Jubilee. Ne wandama de. Puoch gi pak kuom keto ng'ato. Ngene kinyalo yombo Jubilee mano sirikal mano setivizo ne watiyo matek. Cleopas. Ingeni samoro moko mach nyalo bedo mayot. To nego majno nyalo bedo matek. Mach kosemoki to bro wango ngama no moke. To bro wango nyaka ngama no kia kare ne mach omoki. Aneno kaka jatend migao mar arita kwe wuoyo Kipchumba Murkomen. Gima ok ong'eyo no tugo gi ngima mar jo-Kenya. To dago ni mondo awuo go jende wa matindo. Sani ni kidhi e portal mar sirikal nokelo gimoro miluongo ni kazi maju. Kazi maju ni king'iyo tido kan tire tije mane ji dhi timo Australia, mana mar dhi e puoth ng'ato e Australia, tichuli mshahara madhi kata $100,000. E puodho kacha kichope ma Australia nendo, en mana olo ni gike kande pito ging'iyo niya, cham mani makudni osechuoyo, timanyo yath tichuo iole, ichuli pesa ni. Jamani, nitiere tije nyaka mag mechanics. Ma sirikal sani ne kawo ji to tere. Gimonego bedni ino jana mawuok Luo Nyanza. Gima napuonjora ol Kalau ipenjrie. Ni to sama jatelo biro Kisumu, to mi asere, to mi beti, to mi arungu, ni dhi chwero godo remb wadu. To ka gichopo Nairobi karka to kazi maju nyithindo mitero jamani penj jatelo manu mi asere no. Ni to kazi maju ma sirikal miye jika. Isitero ji adi mowuok e gwenge wa ma Kisumu. Kazi maju mane ji odhi e Australia. Ji adi mosewuok e gweng' ma Kasipul, kata Homa Bay, kata Migori, kata Siaya mantiere loka matiyo. To samoro an Nairobi karka jotelo gi gwela ni mondo adhi arus mar nyithindegi. Sama otimo ni introduction to nyise niya, meet Cleophas Oluoch, his daktari. Meet Dr. Pamela here, and mind is a lawyer. To Kisumu kucho choto yunjo ko nyise niya otiyo gi UN. Jatelo machilo kiromo to nyise ni Manyara, en sani na asemi e tich en otiyo Washington DC. Lakini ka gibire Luo Nyanza, tini mi arungu, gibeti, gi ojalo ni dhi gogo wadu kaito title maduong' ma ginyalo mi ni certified goon. Ojende wetena adwa ni mondo ing'i history mar 1980 to 1990 kaka Mungiki nochakore. Mungiki kano chakore daktari nyalo paro negi ne en pressure group moro mane gichako wacho ni gino gidwaro weche mag Christianity. Mungiki ne giwacho ni gino gidwaro weche moko mag education masani. Kaito kochopo 1990 to kar kaka gidwaro multi party democracy Cleophas to sirikal mane tiyo ndalo cha mar Moi noneno ni nitiere nyao moro vijana gi nodenyo. Jotelo masani maduku nyo Luo Nyanza oseketo gimoro niya, ket nyithindwa ni gibed ni gin hopeless, kik gidhi skul, gidenyo mondo ti kodgi e advancing weche mag siasa. Bang 1992, jo siasa noneno ni kar ni nyal tigo jende gieki mondo di okel miluongo ni political intolerance and chaos. Negitiyo godo. Bang mano, sirikal moro mar kane dugo biro bang'e, nentiere bwana moro ni John Michuki. Ojende matin samoro ok nyal ng'eyo. Adwa ni mondo Google samine simbi to Google ng'ama iluongo ni John Michuki, ne en minister mar security. Ojana matin gima nyaka ing'e kawuono. Ka ng'ato nyalo tiyo kodi ni mondo dhi go Cleophas weche mag siasa. Ng'ama tiyo kodi no oseng'e maber ni you are very dangerous. Kiny kosetieko tiyo kodi to in modhi negi. King'amo kijana matin ma Luo Nyanza, gima dwa ni mondo ing'e ni sirikal wiyo kuwilga gi ng'ama jamaundu. Sirikal mora mora akwayo king'e nyathi mora mora miluongo ni gun kata obed yuori, obed chuori, obed nyari, kik iloso osiep gi ng'ata ina. Kisani sirikal timo gimiluongo ni listing, sirikal kawo nonro margi. To sadi chopo maka wasitieko yiero to ng'eni duto te kaka utimo timbe mag maundugi ubro lal makata samoro kata ka mibro iki kende maonge. Ng'e gima notimore ne Mungiki. Bang' kane gisetimo timbe maricho mane gitimo ndalo kaka josiasa ne tiyo kodgi. Bang' mane endo koro sirikal manodonje loch nowacho niya nen operation Fagia Mungiki. Noywegi duto te. Kane in idak gi Mungiki kaka sani in wuoyi matin kata nyako matin kidak gi ng'ama iluongo ni gun ni nichiewo gokinyi ni Homa Bay kanyendo ni kod ting'o luth. Nan kana chung Kasipul ne en wach mar wichkuot. Deputy President mar Republic of Kenya obiro Kasipul. Women empowerment ma daktari wacho kae
to ni iyude ndara ni ojende wa matiso chunge ludhe ni gidwa goyo jok moko mago pen opponents mamoko. Gima nyaka ing'e ni kang' wach ni oserumo ni jogi osetiyo kodi, to sirikal biro luwo achiel kachiel. Tadwa ni mondo apani ni jumbe 3 mokadho kapok apani 3 kata 4 Migosi William Ruto nochiwo chik ni mondo tiek weche mag guns gi. Gima nyaka ing'e ki ng'ama wuoyi matin, kineno ka president wuoye wach moro, ng'eni wachno nigi pek. To president ok bi yie gik moko mineno kaka Rigathi Gachagua ne wacho nyoro niya ni joket mwandu kik bi e Kenya ka, tourist kik bi e Kenya ka. Mago weche mapek ma president ok nyal yie. Ok obi yie ni guni ni chiewo gokinyi ni chiewo Nyalenda to ni kodi duong' ni dwa kawo beti ni dhi kelo insecurity mondo wazungu kik bi Kisumo. Ni winjo ka Nyong'o bende noywak ni ochandore komanyo joket mwandu mondo bi Kisumo, to ini chiewo gokinyi ni dhi tong'o wadu e kanisa. Osiepega wawachnie, ik buri chon king'e maber ni in gun. Ng'ama kawuono haya ini ema kiny biro tieki. To kata ka ng'ani ok otieki to sirikal ok bi weyi. Mar ariyo, ne jonyuol nyithindo gi wadago de uti. King'e maber ni nyathini timo tich mar gun, wuogi nyathini chon omany tich monyalo timo. Sani ndigi wacho ni we are jobless. Nyithindo mang'eny sana ma jobless e Kenya karka. Ang'o miyo guns ni en mana rampant kata onya mane e thuchewa mag Nyanza. Ang'o miyo guns ni kidhi kata Nandi karka to onge. Ang'o miyo guns ni kane dhi kata mana Olkalau karka, by the way, nyithindo ma Olkalau go gin guns. An antiere kanyo. Nyiso ni jotelo mag areas gi oseng'eyo maber niya kidwa tieko kar ng'ato to ket nyithindo gi kitimbe mag maundu tibro negi kata koro kiny biro yudo ni luwo Nyanza, population marwa biro dhi piny. Nikech nyithindwa machuo gi ibro negi gi kata monde gi kibro dong' mang'e. Cleophas wanyise wach mar Olkalau. Gima napuonjora. Ni jo gandawa, jo Central Kenya ng'eyo mit mar goyo ombulu. An kana chiwo sa 11 okinyi tayudo ka polling station opong' girito mondo yaw gate. Tapenyo tang'o me jogi ok donjo, ginyisa niya jok mineno kar ka gi by sa 12 nosego ombulu manosetieko. To kane police oprovoke gi guns mineno gi, kech an aneno guns gi kata sama ne giwuok e hotel, giumo wenge gi. Kane giumo wenge gi to gichako goyo tear gas malo ka gigoyo nyaka wananchi. Kendo achiwo ote mara mar lit kod kuyo ne anyuola mane owito wuoyi mane gigoyo bunde cha, mane owito ngimane. Kane police ogoyo nyithindo gi kirangach kama ne goyo ombulu, ne ginyiso police niya wan ok wadhi bayo gi kidi, be ok wadhi bayo tear gas, tubro nego wa gate ka. Gima ne gitimo, ne gichung' e gate kanyo, jok mane osego ombulu, to jok moko pontiere kor gwenge sombo jok moko mondo bi ogo ombulu. Debe ni mano luwo Nyanza wadwa, to vijende wado okawo kidi bago police. To jogi nosebedo mariek, ne ging'e ni police dwa ni mondo okegi mondo ombulu kik go. Gine giwacho ni police ok bi kewa, be ok wadhi gode gi police, gine ma gidhi nego wa gate ka. Adieri no gibare gi police. Be no gibare gi guns go. Guns go no bayo gi tear gas, guns go no bage bunde, lakini gin ne gikawo kar chung' margi ma gibete dho gate kato giluoro compound no te. Ka giwacho niya onge ng'ata madonjo ka. To kata police kane dwa biro gi gari e Cleophas, ne ginyiso police niya onge gari madonjo e polling station. Polling station en kar goyo ombulu. To kendo bang' mano kane gitieko, for the first time wadwa daktari, na puonjora gimoro ni kare vijana ka inyalo we ni samoro ni ogiriek, joka kariek. Gin thurwa yudo ni ng'ato komisi ni ng'al 200 to loko pachi ni dhi goch ne ng'at machielo. To gin ne giwacho niya siling 200 ok dhi timo na gimoro bang' yiero. Omiyo gin ne giwacho niya pesa mikelo to wabro kawo, lakini ombulu to wadhi goyo ne jago mwang'e ni nyalo loko kit dak marwa kata policy maber manyamiyowa environment mar ohala. Erokamano ahinya Mondiko yo